duond bura. To utimo nang'o mondo miyo jinde ma pachgi samoro nokomako kaka ne ODM gore ne piny chakre chon, nikech joma koro dhi goyo ombulu higa mar 2027 gin joma nonyuol higa mabiro 2010. Mago joma tindo mok nyal paro kedo mane ji ka Mbadi giri kedo ndalo machon. Gin sani koro gima gineno en gima timore sani. Pesa moko matindo tindo ma ji chiwogi. Ang'o modhi timo kaka ODM mondo mimbi maru obed kata gi joma tindo, nikech joma dhi go kura higa mar 2027 gin joma sani nonyuol higa mar 2010. Mago nyithindo pod tindo mok nyal paro kuonde mane chamo ae. Actually, nyeja miyo ji nyeno ni ng'eni sama donje od bura. Joma nonyuol sama donje od bura. Dhi go kura higa 2027. Omiyo mano en gima waseneno wan be, kendo mano e achiel kuom gik momiyo ineno kwa chako wuoth makoro wachako ni. Wadwa ni mondo wayud thuolo gi joma tindo ma youth league marwa wadwa medo mijing'o, wadwa medo gi majira mondo gibed motegno. Kendo achiel kuma ng'eni yiero dhi bedo matek kabisa en youth league mar the party, mondo wanyuand joma tindo e party wamige thuolo. Kendo kineno sani kata functions wa kaka manyo wan gombita, ni joma tindo go wamiyo thuolo bende gimbe gigolo pachgi, kendo giwuoyo wamiyo ojende kanyo mokore mang'wen thuolo mondo bende wuo gi jopiny, nikech sani nitie kaka gitudore gi jopiny. Machielo kendo en wabed gi youth league conventions counties wagi mondo orom weche party mondo gi understand gima ODM ochung'ne. To ma loyo duto en joma tindo nitiere yo magi gitimo go twak gi tinde ahinya e yo mar ong'we yamo. Wadwa ni mondo wabed gi team ma ng'iyo weche mag ong'we yamo gi ahinya mondo gi bed ka tudruok nitie maber, gilony maber kind joma tindo, ka giwacho weche duond bura mar ODM, kendo ka giwinjo bende sigana mar ODM gi kuma nochakorego, to giwinjo sigana mar party leader marwa be kuma oaye gi weche mag demokrasia. Koro mano en wach mwaketo mbele ahinya, kendo achiel kuom en mise motegno mwagere chenro mwachako sani mar revamping the party. Nitie joma seyo ma wacho ni ok uketo yore mag ndikruok